Awinji e yo makare ka nyaka sani antiere e log tich ma kaunti ma Kisii, kama odiochieng' ma kawuono inyisowa ni ikruok sani oseketi e yo makare kaluwore kod chamo muma ma gavana manoyier e kaunti ni, mano Paul Simba Arati, igeno ni biro chamo muma e alapno ma Gusii Stadium. Chamo muma no mano kaluwore kod twak ma ogol kod jagoro maduong' e kaunti ni ma Kisii, ma bende en jakom mar duol mochung' ne loko loch kawuok e sirikal ma gavana Ongwae, kendo ka imiyo loch sirikal madonjo, mano mar gavana Simba Arati. Kane oloso kod jofwany kod jofwambo motelo kanyo, Patrick Lumumba, ma en jagoro maduong' e kaunti ni ma Kisii, owacho ni nyaka sani ikruok oseket e yo makare, weche arita kwe oket e yo makare, kendo chieng'no, mano chieng' tich ang'wen, igeno ni ji mohingo 10,000 dhi chopo e alap mar Gusii Stadium, kama gavana Simba Arati chano mar chamo muma. Kapok wadhi mbele, wadwa ni mondo wawinj ane gino mane Patrick Lumumba wacho kaluwore kod ikruok mar chamo muma mar gavana Simba Arati. We wawinj ane nowacho. Of the County Governor Committee for Kisii County is at an advanced stage in the programming for the swearing in of the governor-elect, His Excellency Paul Simba Arati, and Deputy Governor H.E. Dr. Robert Onsare Monda. Following the previous briefing, we hereby announce that the swearing-in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday, at Gusii Stadium. This is as a result of the Kenya Gazette notice as prescribed in law number 9894. Mano en jagoro maduong' ma kaunti ni ma Kisii, Patrick Lumumba, kolose e wi ikruok mar chamo muma ma ochan chieng' tich ang'wen. Kendo dakika machuok mokalo ne waneno ka gavana ma kaunti ni ma Kisii, mano James Ongwae, ochopo ka kane gichano mar rado kod gavana madonjo, mano Simba Arati. Kata kamano, inyisowa ni Simba Arati ok ochopo e romono, kendo sani koro gavana ma kaunti ni ma Kisii, James Ongwae, timo romo kod jotije duto ma kaunti ni ma Kisii, kaluwore kod odwa ni mondo ogonegi oriti makare kuom tich mosebedogo mar arieya kuom higni 10 mosekalo. Inyalo paro ni Simba Arati en achiel kuom governors 30 ma thurka madonjo e telo tok kane gintiere e telo mopogore opogore, kaka Simba Arati ne en jaod bura ma Dagoretti North, tok kano owuok e gwenge ma Nairobi kata boma ma Nairobi, nobiro e kaunti ni ma Kisii mar laro kom gavana, kendo ne gin ji abiriyo mane laro kom mar gavana no. Kata kamano, Simba Arati ne oland kaka jaloch tok kane oyudo kura mohingo 270,000, ka ng'ano mane luwe, ma en ja UDA, noyudo kura 82,000. Omiyo jopiny bende mwasebedo kwalosogo ni kod geno ahinya kaluwore kod loch mar Simba Arati, ma igeno ni dhi chakore ayanga chieng' tich ang'wen, ka gigeno ni eti weche maluwore kod arita kwe, weche maluwore kod weche mag thieth, kaachiel kod weche mag dongruok e kaunti ni idhi mi ong'ala manyime kinde ni makoro gichano mar telo manyien e kaunti ni ma Kisii. Omiyo pod wabiro keto wang'wa, pod wabiro twak kod ji mopogore. Wageno mar twak kod Simba Arati kaachiel kod gavana Ongwae sa asaya kochakore sani, mondo gilerwane ni chenro mar kawo loch ma kaunti ni ma Kisii biro bedo nade e kinde ni makoro jopiny medo mana bedo gi geno kaluwore kod yiero manyocha orumo wik achiel mokalo. Kendo wabiro nyisou kaka weche medo chalo e kaunti ni ma Kisii e kinde ni makoro Simba Arati chano mar chamo muma chieng' tich ang'wen kar sa 4 okinyi. Joyce. Erokamano ahinya, Crispina Otieno. Ka intiere e kaunti ma Kisii, ang'e ni chenro ma kamano ibiro medo luwonwa e yo makare. Kendo odiochieng' onogo ma bende obiro chame muma. Mano gavana moyier e